Kamano ali bich awinji makare kowuok e kaunti ma Migori. Kabende wanyalo paro kar saa 5 kod dakika 27 ma tarik 25 mar dwe mar 8 mar higani. Gavana no ma Migori Ochilo Yako kaachiel kod jalupne Joseph Mahiri ne ochamo muma kaka gavana ma Migori. Kabende kinde nyasi no nitie singo mopo mabende ne gigolo ni oganda e kaunti ma Migori ma gidhi timo. E sectors mopo kaka mano mar thieth, mago mag pi, mago mag apaya, mago mag lupo kaachiel kod mamoko. Kabende magi mokum bende oganda e kaunti ni osebedo ka okete wang'i ni to gigie bende gidhi chopo kaka gavana wuon ne osingo. Kinde osekalo maromo ndalo 30 kod bathe. Kabende idwa ng'ine to nyaka sani gavana bende osechako timo moko kuom gigo iko mane osingo oganda e kaunti ma Migori. Anti kod oganda ka modno kawo panyien to nyaka sama wuene gavana Ochilo kaachiel kod jalupne Joseph Mahiri bende gisechako timo gigo mane oganda osingo negi. Tang'o ma gino ne koro nego tim mondo chenro ma gidwaro gi ochopi no makare. Miya thuolo mondo awuo kod moko kuom oganda. Adwa ni mondo achak kodi. Gavana ma Migori Ochilo Yako nyose chamo muma. Kinde osekalo maromo ndalo 30 kata 40 nyaka sama wuene. In kaka jadak e kaunti ma Migori, chenro mag tich to ahinya kod gigo mane osingo ne oganda. Gigi yende bosechak timogi be nitie mosetim. An mokwongo gi nyinga iluonga ni Barak Okinyi, ajadak mar Migori, aja bodaboda maka. Nyaka nyocha ne wayiero Ochilo pod muda kodhi mabor, ningech pok opango kata mana cabinets mage. Mit wang'eni ng'a ka ng'a mochung' e kila sekta mondo mi wachom ni ka pok wanene ber. Makmani ka nodonjo to noyudo ka wan gi rem mar pi Migori kendo ne pi onge adieri. Ochilo nokawo pesa modhi oling'o e weche mag pi. Sani pi nitiere Migori nyaka kumoro amora nyaka e chope. Miyo wago erokamano ahinya nikech waseneno lwete kosechako tiyo. Mar ariyo, wang'eyo maler ni Ochilo dhi tiyo maber kaka nopangonwa to nwakwaye nikech pi onge kata reserve pi machalo kaka boreholes oningo beni ketonwa e reserve. Weche moko machalo kaka irrigation schemes oningo beni timonwa kuonde machalo kadem. Weche moko machalo kaka ginene yewni oningo beni kunyo. Waeto weche machalo kaka hospitality bende wayudie yedhe gi weche moko matindo tindo. To mago gik moko wanyal complain gi sani nikech adieri ma Nyasaye pod ok waneno rach Ochilo madwa wachi. Ochilo en ng'at ma work smart, odhi tiyonwa maber kaluwore gi kaka nwaneno kochako tiyo. Gope be noyudo e kaunti kanyo seche manodonjo ma ok nong'eyo ni gin gope aina mage, ne pod onono kendo pod nong'iyo kaluwore gi kaka nodonjo. Nyaka nokwongo ng'i ni to mane tichake gi kanye, to koso gowi no nokawo to onyam koso notie sekta mane. Emomiyo nyaka nokwongo bed mos mokwongo ng'i Ochilo biro tiyo maber. Kachiko kodi ne sekta no mar bodaboda, nitiere singo ma bende nogolnu. To singo mane manogolnu to bende gisechopo kata bosechop singo gi? Singo manogol aparo ni nyocha ogol tije mag jo bodaboda go to nyocha ochako ng'adgi, lakini gidhi wuok muda mwadhieni. Gima atemo wacho ni jo bodaboda ibro ng'adgi riside. Nyocha oseluongowa mwuoyo, idhi ng'ad siling 50 kar mondo mi ong'ad 100, nyocha odwoko chien. To jo bodaboda giwegi ema biro timo tijego. Makata an mantiere kani aparo ni abiro bedo ng'at mang'ado risit. Miyo chunya mor gi weche mag Ochilo go. Erokamano, we akaw pacha ng'ama chielo. Adwa ni chakne gi nyingi. Singo mane maduong' ma bende inyalo paro mane gavana nosingo ni kaka ja Migori ma bende sani osechopo kata pok ochopo? Gi nyinge na iluonga ni Matino Mundo, aja dak ma Migori, atiyo tij bodaboda stage. Singo mane gavana osingonwa nowacho no dhi chulonwa piny, osedhi ochulo pi. Mamano osechako tich already. To gi seche gi dala ne be waneno kiloso yo nyithiende ni tich dhi mbele. Mak mana ni wan kaka jo bodaboda wadwa no mi wawang' ni wan mwachok receipt, nikech kwa choko receipt ko biro yudo tich mayot. Jo kanjo bwogo waga kobiro. Koro mi wan sector mar receipt owenwa wan kaka jo bodaboda wan wabiro choko pesa twateri office ondikwa kanyo. Ok ang'eyo kiwuoyo weche mag choko receipt. Ywak osebedo e kinde mokalo mang'eny ni samoro omenda ne ichoko tok chopi. Ang'o mineno ni in monego ichok receipt? Ang'o monego tim mondo omenda michoko madiher mondo ichok gi ochopi kendo tim tich monego tim n'oganda e kaunti ni? Gimomiyo gima daher mondo mi wan mwachoko omenda, nye waseyudo ni joma nye choko omenda gi kigire kokwayi 100 to ionge 100 to koni ni miye 50 to 50 kimiye to kondik ni risit osoyo. Mae momiyo pesa lal e kaunti ma Migori. Omiyo wadwa ni kwasolo pesa wan kaka jo bodaboda wagolo osuru nikech wan bende kwa golo osuru ne kidhi losnwa yoregi. Kati kodi awinjo kanya wadu moroso wacho ni pok oyie jotend migepe.
offices moko pok olos, wasenono ka kaunti kaka Homa Bay oseyier. Be uneno ka gima ma chal ka gima bende nyalo thiro weche mag tich kata keto gige tim? Ma nyalo thiro weche mag tich nikech seche ma pok oyier ji ni onge kama nyalo chiko ni kata wadwa claim ni ka kethore. Omiyo ne wadwa ni oyiernwa gi mondo wang'e ni kwan gi kwayo moro amora to wang'e ofis mwadonje e sechego. Erokamano, nitie idwaro golo pachi achori machiegni nyaka sama wuoyi ni gavana ni mane yiero Osetiyo nade? Erokamano, an iluonga ni Lisa Janabi. Gima wacho ni gavana mana yiero gi sani, minista noseyiero 6 to modong' pok nomiyowa. Koro gi sani gima gavana osetimo maduong' en mana pi. Ema gavana nosechulo jopower gowi manodong'. Ema koro sani wang'iyo ni gavana to nengo tim ang'o gi sani tich mosemiye ni. Koro gavana pok oyiero ministers moko. Mane gima warito maduong' mondo wane ni gavana ni to dwa timo nwang'o gi sani nikech minister koyier koka tich nyalo dhi mbele. Kapok oyier minister to tich ok nyal dhi mbele, tich pod ochung'. Koro pod warito ni gavana mondo go nying jomo yiere gaset sani mondo wang'iyane ni kaunti ma Migori ok odong' chien, embe koro oywa mbele mondo wati tich maber ma wadwarore. Mano e kaka aneno ni gavana na to chiegni tich ako tich. E tich ma pok ochako chani. Koro agone gavana erokamano. Omiyiero jotelo modwa tiyo gogo mondo wanene kaka wadwa dhi mbele. Erokamano. Erokamano, wakaw pachi mogik dakika machuok. Nyaka sama wuoyi ni gavana ni osetimo chano tang'o madier ne mondo tim mapiyo piyo mineno ni ok onego deki kapok otim? Erokamano, an nyinga iluongo ni Clinton Otieno Uda. Atiyo area ma Posta ka. An gima nyawacho ir jatenda maduong' ni otim piyo piyo ka kaunti moko timo piyo piyo. Kami moko osapango cabinets ng'at ka ng'ato osang'eyo ma kata kijapeng' ting'e ni osaindiki tich kata podi. Kech dwe osadhi gi bathe monego gik moko 2 3 osachakore timore. Kech jopiny kwano dweche. Erokamano. Erokamano, mano mokum pacho oganda e kaunti ka otende ko tich mabende gavana Ochila ko jalupne osetimo nyaka nye yiergi. Kabinjo ka ywak margi maduong' en ni mondo koro pang kata ma jotend migepe mabende koro nyane weche mag tich koro time yono makare. Giwacho ni nyaka sani goking'e to ng'ama gidhire ka gidwaro weche mopogore opogore e migepe mopogore opogore e kaunti ma Migori. Kuwuok e kaunti ma Migori koro teri nyaka e kaunti no ma Kisii kama nyadwa Crispin dhi mathoth kawuok e kaunti no.